Io kwalo nung'wech. Mokwongo Trevor en odhi maber Nyasaye oloso mondo wago mbaka gi jodalawa jokanya nam duto. Tapani ma bende biro na studio kaendi e higani mokwongo pok abiro e studio maru kaendi. Asewuoyo jokanya nam e studios mopogore opogore kaka koro Mayienga kocha, kiny aparo ni nitiere Ramogi kaendi e radio. Koro mi wakaw thuolo mokwongo mar nyiso jowinjo magu ni Nyasaye alamo mondo omigi ngima maber e higani kendo kony joganda mondo higani obede mayot ne ogandawa maloyo kaka nyo bedo higa mokalo. Higa mokalo ncha higa mapek ahinya ne ogandawa, kendo ang'e ni pod nitie rem gi lit ma pod nitiere kor gwenge opogore opogore ma chunya lemo ne ogandawa ni ka Nyasaye oyie to omigi jing'o kendo yawonegi yoregi opogore opogore e higani endi. Wach mar UDA okwalo ng'wech kata kokwalo ng'wech, an mokwongo ng'ina ja broad base. Nitie kuma ne jakomo wa broad base ni endi ma aparo ni face na ni kuom joma tindo oganda matindo moyiere Nyanza apani an ma face na onge kabisa ka base ma broad base ma bende oseyangora ahinya ni asetemo go kido matek sirikama ma broad base ni mondo okele nyak moro e thurwa gi gwengewa. Sani endi ne chairman mar transport ma setemo matek mondo mi nderni mamoko bende wayude project kode gi kocha e Nyanza mangima. Kata koro gatan ndi waketo ndeni madhi 13 korwa Migori ntinde ni waketo Siaya kamano kamano. Koro miyo ko penjo ka ilani endi samoro abedo ang'ik moro ni okadwa mondo aket ni nitiere gimiluongo ni friendly fire. Friendly fire en ni utugo gi mach ute e ot achiel no wete tutugo gi mach tipani mach ok bi wang'ou, onyalo wang'ou seche moko. Ok ber ka UDA gi ODM bedo gi friendly fire moro ni gidwa chako penjo ni ng'ama ngufu ne tek kata ng'ama ngufu ne onge. Nikech mano endo samoro nyalo kelo ng'ikruok moro e agenda maduong' mantiere mbele ka endi mar ng'iyo ni sirikal mabiro iloso nang'o. Koponi wago mbaka gi jo UDA mwawinjo ni gino mobedo kod coalition, nikech pod wadhi go mbaka gi party mang'eny, party modhuro ma samoro wan gi ideology. To nowacho kwa e Central Committee ni kaber to kuwago mbaka gi party mar UDA nikech kanyo mane baba wewa e wach ma broad based. Koro kadwar keto alokara seko ahinya wach mar ni UDA gi ODM mere maduong'. Lakini kaka koro jambetre ma ng'ano endo ma osebedo e siasa molony matin, anyalo nyisi ni kade abedo gi ker ma Kenya ka nanyalo miye paro kata nyalo advice gi dho ngere kaka ne wabedo but jakom wa miye advice. Maendi data mado miye luoro matin kendo joma ne buote kik buonde nikech ing'eni aspirants gin jogo ma dhi chungo ombulu to kowach ni ji 12,000 no dhi e State House to ochalo namba maduong' to kochak ng'inje matindo tindo tino ka nitiere a lot of worry e UDA nikech ineno ka king'iyo joma nodhi e 12,000 go eko joma nodhi mang'eny mogik no Rift Valley ne gin 8,471. Joma luwogi ne oa Western ne gin 1,539. Kaso Nyanza ji 691 kasto Coast ji 500 kamano. Koro kikenge kidhi mos to nyaka ibed ni nyalo bedo worried ka in president e popularity mar UDA. Kech ng'eny jogi eki almost 80% wuok e region achiel. Kaso moko go wuok kuonde matindo tindo kaka koro gwengewa. Sani endi Migori kidhi wacho ni do aspirant wan gi wards 40 joma dhi chungo ombulu ok dhi chungo ODM ka dhi chung kanye ward achiel ok nyalo yudo jima tin ne 20 ward ne ji 20 ma dhi chungo ombulu mabiro ni wasebedo gi wuono Manyanga kaendi kendo wadwa Manyanga e siasa kata ma gin ji 10 nyiso ni e Migori kende joma chung MCA kende gin ji 400. Koro kineno ka numbers gi eki gin kumoro achiel to nyiso ni an kaka jo ODM debe ne jatelo e ODM kaendi ni aonge ne koranti Central Committee ka kaka ng'ama tin e iye kanyo. Sani endi madakawe advantage kich numbers maneno gi eki nyiso ni ODM otegno malo UDA kendo ka debe ni ODM riek to sani madegi dhi gi organize maber magi gigolo koko gang'inga moko mano ka nitiere party matin gi eki gi reorganize. Data manonore State House chanyoro nyiso ni ODM did play a very big role
mondo mi president oyier mane kaka interpret nikech iyudo ka aspirants mano biro koa kuonde moko e tin ka compare gi aspirants madhi chung kadhi e ombulu pile pile kaka osebedo history mar ombulu e Kenya ma ineno ka ODM dang luongo joma do chung kende debed ma oinga mabor to dak uselu in fact jomoko na ng'iyo kata ma joma dhi kech ambe na watch gino kech ng'ene sani wan tie broadways gima jowiri timo nyaka wang'i wame gima timo nyaka ging'i ang'iyo joma dhi ne aspirants ma wuok Nyanza moko gin kado siepena ang'eni gi kata gi idea ni gi chung en gi milunga ni no luongo ji no dhi State House jomoko mor ni State House gidhi for the first time jomoko mor ni kado mono dhi miyo kanyo matin nitiere sukumo midhi miyo jomoko matin joma tin ma serious ka jaduong' Anyanga mano dhi kanyo Anyanga to en jatelo moseyier mosechung moseserve koro ok nyadhi kanyo madhi madho chai lakini nano joma ng'eny madho chai State House mano dhi kawo fare sani kidhi Migori County tiwacho ni ya Governor oluongo ji no dhi State House ma Migori County odho pok oloso State House no lakini koluongo ni odhi kama governor nitie anyisi ni ji bodhi kanyo ji 50,000 bodhi State House kanyo endo koro motivation mar gini endi adwa nyisi Rais Ruto en ng'ano mariek kisiasa en gi nyadhi mar siasa to en gi lony mo mar siasa bende madwa nyisi ni kama entie kama oninde numbers mano dhi State House gieki tago pache sawa. Okay, Anyanga mane be kaka inene ni jomo dhi kanyo 12,000 ni mano nyiso nyao mar chama